e kind weg eCitizen no ingeni chon cha no ken ma sirkal no bedo na de magini kore ma sirkal aparo ni sirkal no dhi otimo winjruok gi wuon eCitizen kechingeni en platform mangate mano kelo kai to koro ntiere winjruok mane gin godo to chalo gima nono ka sirkal dwa gwenye but bange kana winjo ka koko go onge okwang'eyo kaka negitieko nikech ne ok giduog giwacho elela no winjo mana ka ywaruok nitie mana ka king'eyo ni samoro ka miyo yware gi wuon pargi to unyalo winjo lakini sama gidhi giloso weche gi ma weche ber ok gibiduogo gichak giwachi ni ng'a koro ine koro ine jasi koro ok gichak giduogi ng'ene wach no giwuona tieno nyo waseloso koro gidhi mamos Victor aparo ni Ken oselieko weche mathoth kata osewacho weche mathoth ewi wachni mak mana ni gima dwa temo wacho nikech magi gin achiel kuom weche maketowa kama tek ne sirkal makata ka idwa temo dok ne sirkal seche moko e weche gi to bedo matek chuno nyaki wach adiera man kende tadiera ni seche moko chuoyo chuny kata biro kaka en adiri mantiere ni e wach mar eCitizen sirkal rikni ok rikni ntiere pogruok e kind rikni nikech sirkal biro gi muomruok mathoth kendo biro gi mbi mathoth biro ga goko mathoth sirkal biro gi maino mathoth ewi wachni ma wach mar public participation ok timie ngeni oken gima biro kata mana ewi wach mar gine ewi wach mar school fees ni kende to kata ka wach school fees ni mabende no obuogo mana ji juma mokalo makidhi e mbalariany ma Nairobi ka tiwinjo ka notice no sechiwnegi ni koro kata mana kama nyithindo chiemi e mes kacha ni koro ichulo gi eCitizen en gima bira dichiel ni bep koro aparo ni en achiel kuom kaka sirkal mar William Ruto tiyo advisors mag William Ruto aparo no nego bende gikonye to kata ok gikonye to bende ginyalo winjo advice maro kai mar free ni ntiere kaka sirkal tiyoga ki ituduri gi Victor jok mosetiyo sirkal nyisi ni sirkal bedo ga gi mpangilio sirkal kama ng'ato ok chiwa gokinyi to wacho ni gini kama timre Victor kisetimo wala gi sirkal kati dwaro mana ni mondo mi chudi chudo mari sana tibiro nwang'o ka ntiere okenge mang'eny bureaucracies mang'eny mano ket kanyo mondo mi safeguard pesa jopiny to miyo sirkal bedo gi gik miluongo ni policies ma guide kobet sector mar somo kobet sector mora mora sama ng'ato wacho ni wach eCitizen dhi konyo jopuonj mondo mi kik kwal pesa tikwongi penjo ni to kare wan gi jopuonj ma jokuoge kare teachers ma wan go gin jokuoe to ka gin jokuoe tang'o momiyo TSU yienegi mondo mi gibed kanyo kech aparo ni mano en achiel kuom ketho nying jopuonj kata doko ni jopiny to samoro ng'eyo ni teachers gi samoro ntiere kuonde ma gimaye jopiny to ere ng'at monego bed ni sirkal tero ne ywak jopiny kone gi ywak en sirkal koro sirkal onego bed ni biro gi solution lakini en solution mobedo gi public participation mok ni ji chiwa dichiel to donjo paro makama en paro maber mak mana ni kakitime gi kako bedo implemented e masa moro ing'eni Victor kata mana dala sani kibiro gi paro moro maber paro maliw lakini chiwa ni kawuono ok wadhi komo bel kuno wadhi pidho rabuon e puodho no to nyaka mino bende penji to ere gimomi ok paro ni nonego beni waketo oduma koka wabiro loko nyaka ji goye mbake gik matimore duto te mae emomi ineno thoth chike gi kwamo e doho nekech okoyiek gi okopiedh gi maber maka koro sami chwale ne japiny to japiny bende yudo ka koro gino en gimonego kaw achiel kuom gimomiyo housing levy kuome jomokerot kendo chako duoke e public participation en ni ne okotimang'o ne ok ochiw public participation maber tibiro yudo ni bende kata mana kuonde ma public participation iwacho notim samoro bende en gima okal ga akala koro iyudo ka gimogoye mbaka maber samoro yudo fuong'ruok kata rode ma samoro ne nyalo betie mamiyo gini bedo mapek ne jopiny Ken owacho kuom ranyisi kidhi e skunde madala ibiro yudo ka jonyuol samoro oduma emokowe sikul kata oganda moro ema janyuol okaw kata oganda moko gunde ariyo toko nekech oganda ni nyithindo chame moko dhi oloko oganda ne ni odhi okaw oganda ni ibiro chwale eCitizen kacha nang'o magi gin gik manonego beni ji goye mbaka to wacho blanketly ni jopuonj dhi chamo pesa kata ntiere pesa moko magidwaro kuom jopiny aparo ni mane momiyo wan gi directors mag education e county e sub county level mondo mi gitim gimiluongo nang'o enforcement kata nonro makamago gimachielo ma piny owacho temo timo ka e Victor
ewi wachni en ni piny owacho temo reiso omenda, temo keto agulu ma ginyalo betie go omenda moro. Mae nochakore gi wach mar meto mar NSSF, obire wach meto mar agulu mar NHIF cha. Tiende ni piny owacho neno ni onego gibedi gi agulu moro ma kopogore gi dhi olo pesa oko. Nikech ing'e ni pesa eCitizen gi kuom thuolo malach nyaka sani pod ok ang'eyo, but mak mana ni chien kacha en gima dhiga e consolidated fund. Pesa michoko e eCitizen ka en omenda madhi e consolidated fund, en omenda gite. Koro kacha tiene piny owacho nigi ratiro kata priority mar dhi ng'iyo gima ginyalo golo pesa no to gitimo godo. Jopuonj ywak ni to ponono dhi e consolidated fund kacha bende idhi chiwe seche gogo nikech waseneno ko omenda ma piny owacho samoro chwalo ne sikundegi kata kuonde mamoko jodeko. Koro ntiere mana kaka sani ng'eni skunde nyithindo dhungore kiwuoyo gi head teachers to ginyisi ni gin gi pek. Koro ka mar sirkal ma gijachwalo cha ema samoro deko miyudo ka ntiere kata mana dweche adek pod ok ochwale. Mana kaka mar counties bende deko. Luoro nitiere ni ponono fees ni odhi ochule, pesa skul ni odhi ochule e eCitizen kacha ma japuonj samoro ok nyal gole kaka ncha gigole mondo mi gidhi ginyiew go weche mag lunch, weche mag gik madwaro mapiyo mag skul. Ni nyaka ichaki go simu Nairobi kata make requisition Nairobi, ponono gine dhi kawo thuolo malach tibiro do ka sikunde biro hinyore. To mae emomiyo piny owacho dwaro omenda ni mondo mi ginyalo loko kode, ginyalo timo kode gimoro. Ni neno William Ruto ka nie boma mar Italy, e gweng' ma Italy kocha nitiere gima nowacho ni king'iyo Italy to tax magi chajo GDP margi en atamalo 35 gi wiye. Kenya ka okoni pod ok wachopo kata mana atamalo 18, wane 15. Mong'iyo ni tin kendo wacho ni jo Kenya nyaka koro ginene nyaka koro ikre nyaka koro bad shati mondo mi ging'i kaka Kenya nyalo gero piny Kenya. Mano en gima ok wadagi, mak mana ni gima nyaka timre ka en kawo paro mar jopiny mondo mi kasama koro ichwalie to ng'ikruok gi fungruok masamoro gi fuoge masamoro nyalo bet ni nyalo wuok e agulu makama mondo kik bedi. But en ratiro mar jopiny mondo mi wakony piny owacho e yo ma piny owacho nyalo chwalo godo services ma jopiny dwaro. Erokamano ahinya.